Right. Yeah. Wadhi kaunti ma Siaya kama wayudo ni jodak e gweng' ma Karindi e Kabura Uhiu sublocation e kachung'od bura ma Lego Songa ne obago ng'anyo mamuol ka bende gikwedo chenro mar kunyo kuoyo ma bende giwacho ni oselandore nyaka e puothegi kendo osekelonegi oseketho nyaka kama bende gituome pi. Ywaruok ma kamano ama be jodago wacho ni nochakore higa mar 2018 osejembore jumbe mokalo ka jodago seyo mokalo jokunyo kuoyo mawuok e sub-county ma Ugenya kuom ketho lo mantiere geng Aora Nzoia kendo rocho ngimagi mapile. Koke kaunti ma Siaya, George Amolo miyo waler mathoth ewi wachni. Ywaruok osebedo kadhi nyime kind jogweng' ma Karindi kuno kod jokuny kuoyo ma giwacho ni wuok Ugenya ka giywak ni jogo osebedo ka ketho dho wath ma Kojwando kaka ilero gi achiel kuomgi Kevin Oduoro Kumu. Shida mwaneno kama waome pi kae en wath Kojwando to kethruok mar kae gimokele en joma biro kunyo kuoyo kae to giwuok loka kocha ok gin karwa ka Ugenya. Koro gikunyo kuoyo kae to ma en makosa. Koro wakwayo ni mondo mi sirikal ong'iye gima nyalo konyowa nikech wawinjo matek nikech koro kaka watuom pi pigni ene mwamodho kode en mwaluokrego watiyo kode yore te. Weche ma otiel gi Reda Lea Munga ma oywak ni jokuny kuoyogo osebedo ka monjogi jal masani kata kaka ginyalo umbo onge. Karindi kani manie wadhni oting'o chiegni dhano 3,000 gi dhok gi gik moko te. Manie wath mwaumbe mwatime gimoro amora. To isani jo Ugenya wakia gin jo Ugenya mwaka lakini gin jo Ugenya. Osebedo ka monjo wakani gisekunyo wath marach makata mine mobet kanegi onge kaka wanyalo donjo kanyo omo pi. Dhowa ok nyal modho kanyo wan wawegi ok wanyal omo pi kanyo. Koro wakwayo sirikal mondo okelie kwe makende ni wan jogo modak Kabura kani. Michael Osunga kod Abednego Dhiambo ywak ni jokuny kuoyogo thothne gin mana jogo ma oikore ne lweny miyo koro gikwayo mondo mi piny owacho donjre e wachno mondo giyud kwe. Jo Ugenya ma biro loka Alego ka gigolo kuoyo seche ma gigolo kuoyo no gibiro gi attack kata gi monjo jowa gi opangi. Mar ariyo magi duto ne en puothe to kalore kod kuoyo ma jogo osebedo ka golo kae osemiyo koro wawe nyaka wach mag pur keche koro nam kaka gigolo kuoyo kaka pi bende sudo to ka puothewa. Jo Ugenya tagwa kabisa kwarito gi odiechieng to gibiro tieno joma omo pi kan kaka wa mama ni tabu iyanyo gi day and night service. Koro an adwaro ni mondo ukonywa okana wach mang'eny tadwa ni sirikal mondo konywa. Achiel kuom jolony e weche mag alwora George Spencer Wambia ma bende en wuod gweng'no oywak ni chenro mag kunyo kuoyogo osebedo ka ketho alwora to gima itimo e onge ka koro kwayo ahinya to od buch County Assembly ma Siaya mondo chuogi e chike manyalo konyo e gayo chenro mag kunyo kuoyo e kaunti ni. Kuoyo ma igole nam onego gole DRP to yawuot Ugenya osebedo gi wang' matek nikech gibiro to gigolo kuoyo e geng Aora kaka uneno ni. County government kae emilose chike. Wakwayo mar mondo ulose chik mondo ne kaka inyalo rit wedhewagi. Kendo mae milome mwachiwo mogik maka sirikal ok bi konyowa gi jo West Ugenya to koro gimoro amora madhi timre tok mae to ng'ato kik kawwa jomakosa. Wasekwayo mae gaming'a. Ok wabirito mar mondo ng'ato tho kore kubie liel to ka unyalo geng'o to kunyal geng'o. Wakwayo ni ka kutimo kamano to wan kaka jopiny wabiro kawo chike lweto. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. E seche gi ma bende jopuonjre